Gamadre apaya mawuok Nyamira ka ochomo Kisii kama ng'at achiel to ne owito ngimane kanyo. Ringre jogo ne otere kar kano ringre mar jomotho ma Nyamira Referral Hospital. Duol mar EACC orido lweny mar kedo kod weche mag yako lope mag jopiny ka koro gie sani giseduoko lope ma yande ne oyaki mane ginyalo romo milion 300 e kaunti ma Kisumu thuolo mar dweche 2 mokalo. Kopogore gi mano, nitiere bende buche mathoth ma koro sani duol no luwe doho buche go motenore gi weche mag lo moyaki. Pasel 3 mag lope ma bende ne oyaki go ne gin lope mag kambi mar reru kata Kenya Railways Corporation, kama chielo to ne en mar skund primar ma Victoria, kanyakla kod lo moro bende noket tenge mondo mi ne migawo mochung' ne weche mag wuoth e pacho ka. Koke kaunti ma Kisumu, reporter mar Allan Obiero gi ler mathoth e wachni. Where we are now is public land belonging to the Kenya Railways, which had been grabbed by private developers in collusion with the land officials, and EACC has in the last 2 months recovered this property through litigation and returned the same to the government. Eric Ngumbi en jawach duol makedo kod mibadhi EACC. In that period, that is the last 2 months, the commission has recovered public property in the form of land that is worth 300 million Kenya shillings, consisting of 3 land parcels belonging to the Kenya Railways, and that is where we are now. Behind us, you can see the county headquarters for Kisumu. Olero wach lono mayudoro milimani masani EACC oseduoko e lwet sirikal. So this land that had been grabbed by private persons was set aside for a road reserve. There is a road in between here which was grabbed, and somebody already has a title deed for this road that is connecting the Central Bank on this side to the other side. This land also includes 2 plots for Kenya Railways. So the 3 of them were grabbed by individuals, but through a court process, EACC has secured orders requiring the grabbers to deliver vacant possession of the property. The court issued the judgment 2 months ago and gave the grabbers 60 days to vacate and hand over the title to EACC. That period has lapsed, and the EACC expects the grabber, unless they file an appeal, to hand over the title to the commission. Ngumbi lero kaka ne oyak lono. The land was grabbed in different ways because there are many people involved. In one case, we are talking about grabbers who manufactured fake documents and used the same to sue the government institution involved with a view to evicting them. One grabber in this land relating to the Kenya Railways using forged documents of ownership moved to court claiming ownership and seeking to evict Kenya Railways. EACC has won that case, and similarly we have another case where a law firm also manufactured the documents and proceeded to subdivide public land in over 100 units which have been sold to individuals. EACC has moved to court to recover that. Ne Radio Ramogi kuke kaunti ma Kisumu, an Allan Obiero. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Yo ma ok kare ma itayo godo riwruok mar jopur pamba kata saga mar jopur pamba ma iluongo ni Uyoma Cotton Farmers Cooperative Society ema koro iseyo ewi dok chien nyak mar pamba kanyakla kod gimomiyo ohala onge sekta mar pamba e gwenge ma kono. Kolore gi jakeno e yor kojolo mar saga no mana Priska Otieno, en koro jopur pamba e gweng'no oseyudo lal maduong' bang' bedo kod jogo mane tayo apisno bang' bedo ni jok mane tayo apisno ne ok taye e yo makare. Koke kaunti ma Siaya, jafwambo marwa George Amolo gi ler mathoth e wachni. Kaluwore gi jakeno manoyiero yor kojolo Mikae Priska Otieno, jopur pamba ma Uyoma kuno oseyudo lal maduong' mokalo kuom higni 5 mane otelnegi gi ofis manochungi tok mindni gi pesa jopur pamba go eko. Uyoma osebedo ka ok tim maber e pur mar pamba. To ok otim maber e pur mar pamba nikech ofis manoyier chon. Since 2019 nyaka sani onge production moro matimre Uyoma e yo makare. Uyoma ana paro ni pamba ochalo kaka chai, ochalo kaka kahawa. Monego bed ni jopur ma Uyoma nitiere kata bonus ma ginyalo bedoga ni giyudo. To gini ok timre nikech jo ofis miyiero to gin walagai. Gin jok machalo brokers. Koro brokers geki oseketho pur mar pamba Uyoma. Oywak ni mopogore gi gwenge mamoko makaluo, ofisno bende nyocha uso ne jopur kothe mag pamba ma onego bed ni miyo gi nono.
kodhi ikelo makata South Nyanza e sechegi. Jo South Nyanza puro pamba, kimiyo gi kodhi timiyo gi nono, production margi osedhi malo mohingo mar Uyoma. To Uyoma ema nitiere gi soil monego bed ni puro pamba mang'eny mohingo kamoro amora. Kodhi ni iuso ni jo Uyoma. Sama iuso ni gi jo Uyoma ni, onge gimoro amora ma dhi e bank no us kodhi. Kuom mae ni awafil ni ofis mar Uyoma ni onego go piny mondo yier ofis manyien manyalo tayo jopur ma Uyoma mondo jo Uyoma obed gi pur e yo mang'o makare. Ofulo ni kuom higni 5 ma ofis manoruch oko noero ne nie telo, gifwenyo ni siling 31,000 kende ema ne okane agulu, ka jagoro ma Kojolo Isaac Agutu Oluoch koro dwaro ni weche pamba nyaka taga dieri. Account no wayudo kubedo closed. To kane wadhi mwatemo mo obedo go opened, gima ne wayudo e account ne 31,000 shillings. Machakre 2019 en higni mang'eny monego bed ni wantiere kod pesa moro mabupe iye kanyo. Koro maduong' en ni mondo ka watiyo to wati tich manyalo miyo ja Uyoma yud konyruok e tich mar pamba. Kech wan gi jinari ni kok watiyo tich pamba to ok wabi yudo kaka otiyo. Negi wacho weche gi rombgi yo madiany, kama jakom ma Kojolo Andrew Ogundo olieko ni gichano timo yiero mar ofis malong'o kochopo tich ang'wen juma manyien. Tich okosebedo mayot ahinya nikech ka watimo uchunguzi marwa, society ok oringe yo makare ahinya. Mae mane ochuno ni nyaka koro interim office nyaka bedie mondo los line mar yiero. Ma gisechegi kama wantiere ni makoro wadwaro ni mondo wadhi yiero. Koro amedo kwayo jo Uyoma kabisa mapuro pamba ni kochopo tarik 19 Desemba ochan yiero, to yiero ni biuru duto mondo uyier ofis kaka udwaro no bedi. Nikech nitiere achiel ariyo adek ma aparo ni jopur usega bedo ka ok umorgo. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche moko en ni duol ma ochung' nono rang'iny mag mwandu e pacho ka KEBS oyango ni nitiere ochele ma ok ber gi ngima dhano ma koro gie sani uso chirni mopogore e pacho ka. Duol no bende koro wacho ni ochelego maromo kilo 2 milion ne owuok e piny mar Pakistan dwe mar 9 gi dwe mar 10 higani, ema bang'e to moko kuom achudhe ne olidho kodgi mochuo tero gi chirni ma Thurka ka koro uso gi ne oganda jo Kenya, gino ma duol no kwedo mokalo ka giwacho ni ochelego ok ber gi ngima dhano. Duol no mar KEBS ogolo siem mager ne oganda jo Kenya mondo mi koro gibed motang' ahinya gi ochele ma gichamo koluwore gi wach mar bedo ni nitiere ochele maromo kilo 2 milion ma ne ogol e yo ma ok kare to ok giber gi ngima dhano. Weche moko en ni od thieth ma Nairobi Hospital okwedo mokalo weche moko mosebedo ka liekore ni lakteche manie bwo riwruok mar KMPDU chano mar bago ng'anyo. Apisa maduong' e yor Kojolo mar osiptandno mano Felix Osano ne olero ni lakteche meke mabende ni e riwruogno pok obuono wach mar biro bago ng'anyo moro amora, kendo chenro mag thieth dhi nyime kaka pile e od thiethno. To ewi wach mar bedo ni moko kuom lakteche osiptandno osebedi ka ichando, kama bende ripot yango ni kata moko kuomgi buono mar weyo tich. Laktar Osano ne owacho ni gima kamano ok en gino madier, ka onyiso oganda jo Kenya mondo mi koro kik chik itgi ne propaganda ma kamano, ka olero ni tend od thiethno ni tuch achiel gi jok matiyo kanyo, kendo koro giloso yore duto mane ni chenro mag thieth obedo e wang'e yo makare. Ma biro mana bang' ndalo manok kende to ka jagoro mar KMPDU Dr. Davji Atela bende ne osego duonde piny e wi bedo makare mag lakteche kendo ng'iyo dwachgi e yo mowinjore. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jotije auchiel moko ma kambi rego niang' mar Sony omaki ka itudo kod wach mar kuo mar sukari maromo tan 7.55 maende ne okwal kawuok e kambino dwe mar 4 mar higani. Direkta mar kambino Mano Matindi mane oyango wach ni ka olero ni apisa mag ukwach kich ne omako achijego ka bende ji ariyo mamoko ma gin apisa madito e migawo mar uso e kambino to lal medo. Kata kamano apisa mag obila pod manyogi kowuok e kaunti ma Migori. Jojuma gi ler mathoth e wachni. Jatatije mar kambino Masoni Matindi mane oyango ni ji auchiel bende tie kambino Masoni ne osemaki kod obila bang' nondo yango ne gitude kod kuono mag sukari maromo tan 7.55 mane olal ka dwe mar 4 mar higane. E kindeno mane wuon pok nobedo jatatije mar kambini. I've been doing investigation for that period and they have been questioned severally. So today arrests were made with a view to prosecuting. But the head of sales and the deputy are at large. But I think now they are being pursued. Dima wacho ni kundi ne onenore bang' ka ne onon buge mag kambini
e dwe mar ang'wen mar higani, ka bende chakre kanyo ema nonro ne ochakore. Owacho ni bang' tim nonro ne ang'e jotije 8 mar kambini mar Sony ema ne otudi kod kuoni mar sukari, ka bende nyaka sani nitie 2 ma bende koro pok omaki kendo itimonegi apedha. Jata tije mar kambini mar Sony wacho ni kuo mar sukari ni ok omako mana jotijego mag kambini mar Sony kende, to kata ji mamoko ma bende ok ti kod kambini mar Sony kenti kod geno ni obila dhi tim nonro kendo dhi makogi. So they looked at the merit and they indicated that the staff were adversely mentioned, so they needed to step aside and we needed to progress the disciplinary procedure, including inviting the other government agencies to help unravel the mystery, because we could be bleeding as a result of that, because this one was just an audit for 1 month. What about now for the last several years? And it also involved people who are not employed also in sugar, which we could not now invite as management to discipline or to question. Ne nyakalondo mara moikuok e kaunti ma Migori, an Jo Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Gi lipot mar Jo Juma koke kaunti ma Migori nyakwara mogi mochope giko mar mi weche manyien adimba kaka ne gimolo no mesa mar kawo weche manyien Radio Ramogi kane gin mago ma otuche kor gwenge. Watudre ka romo 7 ne weche moko manyien adimba. Mago ne matuche kor gwenge gi Vincent Otieno.